Migawo mar pur, pith jamni kod reye kotenore kod riwruok mar laktache dhi nyime kod jiwo okenge mag duoko piny kethruok mag rech mosebedo kakelo lal maduong' ne jolupo. Ma otim kokalo e chwalo tiegruok e yore mag rito rech kaachiel kod keto ler. Lipot mogol kod migawo mar pith rech e kaunti ma Migori yango ni jolupo, jopith rech kaachiel kod johand rech yudo lal mar atamalo 40 mag rech nikech koso yore makare mag kano rech. Jolupo, johand rech kaachiel kod jopith rech mathoth osebedo kod pek e kano rechgi e kinde ma girito chiro malong'o. Mae osemiyo moko kuomgi uso rechgi e nengo moyweyo ka giluor ni poni koro gibudho to gidhi kethore. E okang' mar duoko piny lal mar jolupo, jopith rech kaachiel kod johand rech osebedo ka yudo nikech kethruok mag rech. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore riwruogno mar Latis dhi nyime kod puonjo jolupo, jopith rech kod johand rech ma mine kaachiel kod rawere e yore makare mag rito rech mondo koro kik gikethre. Wasebedo e training for like 5 months mane wachako ng'eyo godo program ni, kendo wasebedo gi jopuonj mopogore opogore e yorwa mar rito rech kendo kaka inyalo kaw rech gi sani. Kendo wanyalo yudo kaka wanyalo tiyo gi handling methods, kaka tiyo gi gloves, luoko rech maber, tiyo gi yore mabeyo beyo mok nyal miyo rech kethre. We are looking forward to improved productivity. We're looking forward to better prices for their products. We're looking forward to more empowerment for the young people, especially the young women. E bwo chenro ni bende jopith rech koro ipuonjo kaka ginyalo pidho rech mabeyo ma bende koro nyalo miyo giyud chiro e piny Kenya kaachiel kod oko mar piny Kenya. Kaka group be wanenore ni wadhi timo a lot of production nikech koro wayudo support mag inputs mondo watim export even to outside Kenya, not within Kenya. Mine gi nitie aprons mimiyogi ma konyogi e seche ma gitiyo ma ok ni chafu lwar kuomgi, gi gloves mondo mi chok rech kod kuth rech ok nyal chuogi, gloves mipogogi. Apisa maduong' e migawono mar e kaunti ma Migori George Ochola wacho jopith rech, johand rech kaachiel kod jolupo ma rawere kaachiel kod mine bende oseyudo masinde mag kano rech mondo koro rechgi koro kik kethre. Ochola wacho ni masinde gi dhi konyo e duoko piny kethruok mag rech ma osebedo ka koro kelo lal mathoth ne jolupo, jopith rech kaachiel kod johand rech e kaunti ma Migori. Gik michiwo kagi gin gik machalo kaka cooler boxes madhi konyo minewa e rech makethore bang' ka koro osewero. Nitie gima koro nyalo kete rech nyalo bet muda mang'eny moloyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruog pinje Afrika.